gachiel kod dweche buoro osekalo nyaka ne jo Kenya rado kod wach mar lit mane obuogo chuny mar nek manotimore kadak Makware, kendo mano miyo ikwanyo mana ringre ji ka owetie kar puko taka Makware kanyo. Achich manitudo gi nek makamano Collins Jumaisi bende ne omaki. Bang'e to ne olal manyaka sani pok ong'ere gima dhi nyime ewi nonro malal mare. Penjo pod medo nyuolore ni to ere kaka Jumaisi ne opondo kowuok e tendo bila magigiri mani alwora manigi arita mamalo kamano. Jafwambo marwa Efi Nyakidi kolonwa siganani. Ne en lek mabende wachore ni nokonyo fwenyo kar puko yugi Makware. Ote nolandore kor gwenge Makware kod alwora mare, kendo bang'e nochopo ne apisas mag okwach kich kata DCI. Odiochieng' mokwongo, rawere nogolore mar manyo ringre e kar puko takano. Ma kata obedo ni ne gionge kod gigo makare mag ritruok, chal ma bende ne ok gidewo. Bang'e apisas mag okwach kich noriwore kodgi mar neno ni chenro no odhi nyime makare. To kata obedo ni rawere nogolore ne chenro makamano, ngimagi ne obuogi. After tumetoa hizi miili, simu ikapigwa hapa Justice Center, tukaambiwa ukitoa mili watasema ni woli huo. Akasema juu venye tunazishika zikienda huko wakiziangalia watasema ni